Jodak e alwora ma kona Kilifi, Mombasa ywak ne piny owacho mondo mi ochop singo mar neno ni ochulgi garama mane giyudo bang' utegi kethore seche mane imuko od orofa mane nie alworano. Gikone thuolo mohewo dwe achiel sani, onge kata ng'ama oseriwo kanyo mar rango asara mane giyudo kata mana ngima kara ng'ama nyisogi kaka ibiro chulgi kaluwore gi lal mane giyudo. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. En alwora ma kona Kilifi e od bura ma Mvita Mombasa. Ma e kama ne apisas mag piny owacho biro kanyakla mar ruombo piny od gorofa 11 gi miruti bang' odno leng'ore nyakuchiel kendo keto ngima jodak e kind akuru gi asumbi. To kata bang' udi manie alworano kethore kaluwore gi miruti mane oti godo e lwaro odno, Jodak e alworano koni sani gidong' gi midhiero kaluwore gi kethruok margi. Kila flat kuna wengine wamelipa 40,000 kutengeneza, kuna waliolipa 52,000, kuna wenye flat ambao hiyo hiyo that month hawakupata rent. Kwa sababu vipi waumize tenants wao, na pia na alafu serikali wakatu promise kwamba wata reimburse which ambao mpaka sasa haijakuwa. Wakati uliporomoka milango zingine zilifyatuka, zilikataa kufunguka, zingine zilivunjika ma locks. Hizo carpenter amefanya. Kwa hivyo kazi ya carpentry imefanywa na landlord, masonry imefanywa na landlord, plumbing imefanywa na landlord, kazi kama hizo, na glassworks inafanyika mpaka sasa inafanyika, na kwa hivyo imekuwa damages, hata tenants ilibidi waondoke. Tumekaa nje kwa muda wiki 2.5. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba za Airbnb na mpaka sasa hajakuwa refunded. En ywak ma bende ochwal gi moko kuom jo ohala mane loko e alworano makoni kata bang' dar kendo gero vibanda mamoko, tend kaunti ma Mombasa ne ochako monjogi kendo muko vibanda go mane giyude konyruok. Watoto wako shule wanasoma college, secondary na wengine wako lower classes. How do we survive? So, tutaishi vipi? Baada hiyo hasara haijaisha, mwezi hujaisha, tayari tumebomolewa vibanda. Tutaishi vipi sisi? Na macho yangu yote, kila kitu, akili yangu yote ilikuwa kwa hiyo biashara moja. Ishaenda huko nyuma, nimepata hasara, sija recover up to date. Tutapata usaidizi upi? Maisha yangu ya floringi na vibanda vyetu vimevunjwa vya mama zetu. Sasa tutakula wapi sisi? Na sisi tunategemea vibanda. Watalikuwa kivipi? Na vibanda vunjwa kina mama zetu wamevunjwa vibanda vyao. Ana mbele ana nyuma hawa. Wale ndio walipa watoto wa skuli, walipa ofisi za watoto skuli, walipa kodi ya nyumba, ndio mambo yote, ndio chakula chao pata pata pale. Serikali mpaka leo hii hawajakuja hata mmoja. Hata mmoja hajakuja hapa. Si chifu, si MCA, si nominated, si member of parliament, si governor, hakuna hata mmoja alikuja akasimama. Hata huyu developer pia. Tell me, aniambie lini alikuja nyumbani akauliza. Nothing mpaka sasa. Tufanye nini ama tuende kwa nani? Luoro margi en ni sani onge kata ng'ama riwo kanyo mar rango chal margi bang' kane oseruomb odno piny e thuolo mohewo dwe achiel mosekalo. Serikali ni watusaidie compensation, watuharakishie pesa yetu irudi. Sisi tuomba hivyo kwa serikali. Gharama ambayo imegharamika katika plumbing, masonry, carpentry, glassworks ni pesa kubwa ambayo inahitaji compensation. Walivyoahidi watatucompensate ama kusaidia hawajafanya. Be it the government, be it the developer. Wao wakae chini waone ni nani anayefaa kutupa compensation yetu. Sisi whatever we need is the compensation. Nani atakayetupa we don't know and we don't want to know. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.